Ramogi. Wadhi nyime kod go mbakani matut go iye. Ken, kane pok wakawo yueyo ne ang'uki matin. Nitiere wach moro mantie modhiro ka ahinya kwang'iyo limbe mar jatend piny Kenya Kenya madiere. Natemo ng'iyo ni ang'eyo ni siasa nyalo dwaro mondo jatend piny onyorre kodonjo e gwengegi koringo maka gi kacha mar mondo onyis picha ma watemo wacho cha. Mak mana ni king'iyo teko gi mbi ma komeno nigo to ok ber ni koro entiere e nyasi machalo kamacha tirogo ne jotelo motene, irogo ne jotelo ma mogoye jek e limbe no. Nyisi ok en picha moro maberie mogik. To en mana gima ber mane otimo ni en owuon kata kuonde mane igoye koko go sama ok mako microphone nowuoyo to ok odwoki be ok owuoyo e wach mar koko migocha. Otelo ka ng'ama odino ite keto samoro omiyo wang'e ne gik matimore go mondo kik ne ka gima koko no nitie kaka omule ahinya kata nitie kaka koro gino nyalo bedo ni ochapo romo mare gi jopiny. Koro aparo ni gino ne kete kama tek en bende. To gima duong' ma awacho en ni teko mar kom cha en ni tang'o gini minyalo tim e sirikandi ma jopiny nyalo neno ma kata kok idhi irgi achiel kachiel to ginyalo kwano ni ma gi ma gi ma gi ma notimore. Mano kit siasa ma wasebedo godo e Kenya en siasa moro ma ji odich kaka notiek go ombulu kawuono ji omoke kendo kiny. En siasa madhi nyaka tung' ma kata jatend piny onge kod thuolo monyalo bedo godo piny mondo mi oparie ni yawa ayiere jotend migepe machalo kama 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 mondo otiye tije ma kata an ka koro abedo e ofis tayudo mana ripode ni ma timore maber, ndara ne dhi maber, nengo gik moko chalo kama chalo kama. Siasa wa osebedo moro ma bet onjawni miwacho ni siasa molil, miwacho ni dirty politics ma jatend piny nitiere kod mana ting' ma